Ochieng Emmanuel. Jakom mar twak e kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Kalonzo Musyoka onyiso chir mare ewi twak madhi nyime ni twagno dhi nyuolo olemo. Kalonzo wacho ni twagno dhi kelo winjruok kar dwoko ni jotelo moko osebedo ka bende ywayo weche mopogore opogore e twagno. Ka bende jatend Wiper Party ne oloso e iko moro e kaunti ma Taita Taveta kama okoni komiti no oseyudo ng'ur kowuok kuom jopiny kendo biro bugo weche mag twak motenore kod pok mag omenda mag dongruok e wards ma thurka. Kalonzo wacho ni ng'ur ne ochwal kokalo e ute bura mag counties kosingo ne jopiny ni giikore chopo winjruoge mabiro neno ni piny Kenya ok obedo kod tungni e kinde mabiro. Nina imani ya kwamba mazungumzo yale yatafaulu. Ukiwa pale Mheshimiwa Kimani Ichung'wah akiwa pale, wewe Mheshimiwa Kalonzo ni mwanadiplomasia. Wengine wetu tulikujua tangu tukiwa shuleni primary school, ukiwa katika mambo ya foreign affairs, ukizungumza huko, ukifanyia, ukitendea Kenya wema. Tutendee wema katika ile bipartisan. Hatuna uhasama na yoyote, lakini we have a problem na matamshi ya watu wengine, kama vile naibu wake enda huko Ukambani kwa mazishi kama hapa na kutoa matamshi ambayo iliwaghadhabisha watu wa Machakos. Hata wengine wanamkondelea macho, wanaona hii mtu ni mtu aina gani, ni sampuli aina gani. So we are going to call everybody to order, and nobody is going to stop these discussions. And because of course on that part I must congratulate the president because he has put his foot down. Anasema mazungumzo yaendelee. Hapa watu wanazungumza mambo matatu, kila mtu akitoka mambo matatu. Kwa nini hakuna mtu anaongea mambo 10 hapa? Yaani nyinyi mnajua ambacho kinawasumbua kwa roho zenu, and you are afraid to say it. Kwa hivyo mambo uoga Kenya ni lazima ya mtu akifanya makosa anaambiwa umefanya makosa. The important thing is maisha ya wananchi wa Kenya. And we want to develop here a democratic culture. Kwa hivyo hapa, Baba Askofu, you need to pray for our country because Africans are saying hatutakubali utawala mbaya at any cost. Kanyakla mag jood bura